Oya orenya kwa Ramogi ajuang kamora mora maintiere kawuono tich abich ma en tarik 13 dwe mar abich higa mar 2022. Ageno ni chiwo maber kendo Ruoth Nyasaye oyaw ni piny yo makare kamora mora maintiere agisani ma ochopo kata wachano rwako giko odira ka wadhi e weekend. Kata kamano wantiere kae mar mi chenro marwa mar RUUPINY machakore sani nyaka ngo mol kanyo saa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyakora mgejuang kaka wuone chieng' tich abich wang'eyo ni en giko juma. Kamoro moro mintiere en geno mara ni Nyasaye oni piny yo makare. Gweng' ma bende intiere chal nade, koth chwe koso nang'o. Bura Nairobi kae tin mana koye ma pod wantiere godo, koth nolal matin. Machiegni chenro mar RUUPINY, chenro machakre sani nyaka saa 5 mar onyango. Kwai bed kodwa chakruok masani nyaka giko mar chenro makama. Nyinga Sharon Ong'awo. Nyakora mgejuang osebedo juma mano chako wuok tich nyaka kaunu chieng' tich abich. Ji ose njajni, ji ose kengre, ji ose tungni, ji osebedo gi mor, jomoko osebedo koda weche maka koda kacha. Jok matimo siasa bende osebedo gi paro mathoth ka gik mang'eny timore e paw siasa. E paw tuke bende jokenya osebedo ka una loch mana e juma ma kawuono watieko ni tuke pod medo mana dhi nyime ka johera mag adhula, johera mag siasa, johera mag weche mag thieth, mag bedo gi ngima makare. Ji osebedo mamor e kinde gi duto, kata wan bende e studio ka wasebedo kae ka koro wakelo ni mana weche gi achiel ka achiel are wuok tich nyaka kawuono. Dawer mar goniero kamano kuom bedo kodwa okinyi ka okinyi ma Nyasaye miyo ngima kendo thuolo mar neno odiochieng' manyien kendo ibedo kodwa achiel ka achiel. Enero kamano kendo kawuono bende wakoi mana kaka wasetimo odiochienge mokalo. Machiegni e chenro ni kochako sani saa 12 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango e chenro ni mar RUUPINY. Nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas, ito ni ji osejejni, ji osetetni, ji osebedo ka tung'ni, ji siasa osebedo ka kethni. Into isebedo kitimo Shibarina. Nikech ingini ma juma ingini Cleophas acha dier nikech ma juma mabende waneno kata mana jo siasa. Waneno kweth mar AZIMIO put mabende na gintiere godo na ndayo dhok. Moko kuom jogo e kwa bende dwaro bedo jalupo gai mar ODM. Chieng' wuok tich koro biro chopo chieng' tarik 16 ma bende en giko mar odiochieng' ma bende nochiwnegi mar mondo mi gichiw nyinge mag jolupgi. Uchiw na dokinyi makawuono. Anta achiw maber kata obedo ni weche mathoth osetimore e jumani. To okinyi ka wachiwa go ne Nyasaye erokamano. An akia ni jumani asebedo ka judge Akiana wachi kwa sawe. Kata wasebedo kwa judge na ahinya jumani to kochopo giko dira ma warwako giko dira to koro wamor kaluore ni wadhi giko dira onyalo bedo kod thuolo mar yweyo matin ka waduogo chieng' wuok tich waduogo gi teko manyien. Ala mor ga ida ka chiwo mukinyi ka do timo mara senoro kawuono logi gol adek Nyakora mgejuang chiwo malo kamora mora ma utiere jogi gogo dare gi tim mar Tottenham. Na wacho na chiwo kamora nyaka jara mar Manchester United nikech ne gikwalo ng'wech. Wageno ni wadhi duogo e piche modong' mana matin mane nyimo kane. Wageno wadhi rango kuma dhi chope Joyce. Kawuono muol. Wadonjo dira kendo kawuono muol. Kawuono. Okoda wach mang'eny. Chal mar form ang'wa muol leg bende. Wach makamano to kagom ni muol. Wach no kamano. Nyakora mgejuang kochako sani okinyi an bende achiel makare ka wantiere ka wadarango mana kaka gigi teringo to Sharon. Wana osengi kaka wachieo into chieo. Aba chieo maber. Donno kaka wang'aglo. Glitter. Ngise ni Ruoth Nyasaye ana piny nono tan ka an makare. Kamano. Nyakora mgejuang mago kod mathoth wadhi bedo mana kae gi twako are okinyi ma kawuono nyaka saa 5 mar onyango. Ka weche manyien wadhi yudo kanyo okinyi masani gi Joyce Oduor kae to nono mag gazet gi nyawadwa Sharon Ong'awo. Kae to bang' mano wadhi donjo twak mokwongo okinyi ma kawuono ma bende wadhi temo nono gigo monego bed ni timo ka nitie keny kata osiep. Gigo duto ma onego bed ni pogwin tije mage monego bed ni ng'ama dichwo timo kata ng'ama miyo timo. Koso ne onge tich moro amora monego bed ni jogete timo. Koso tije mag intiere go onego bed ni gipogo yo machalo nade. Wadhi bedo kod jalony e weche go duto kendo wadhi bedo kod gi twak kwa saa 1 mar okinyi nyaka saa 2 mar okinyi. Kae to bang' mano ma en odiochieng' swaglaw. Wadang'e nang'o ma Sharon Ong'awo oikono aeng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Ngeno okinyi ma kawuono kaka pile chieng' tich abich. En chieng' ang'o Cleo? Chieng' swaglaw.
Koro diche makawuono e chenro mar ng'e jothumbewa. Wadhi bedo freshi barida. Okinyi makawuono wageno yudo Steve Simple Boy. Simple Boy nosewacho nobro mol ka chon. Koro keta TV ni kanyo naneno ka nwaketo posters kata mne mbui magwa nyaka mar Ramogi TV. Oganda mathoth johera magwa nowuok oko kar nyalo margi. Giwacho ni girito chenro makamano. Kete mane TV mar Ramogi. Girito freshi barida. Girito freshi barida. Kata kamano nyaka Ramogi ajuang tok bedo kod freshi barida kanyo akalore ni chieng' swag lawen chieng' no ma wawuoyo matin to ngolo kaliech. Angwa donje kidieny mar mbako romo kama nyak wago mbaka mabende wabiro chwalo nyaka e kor gwenge mapacho ka aka mbaka ma wagoyo odiochieng' makawuono chenro man mbako romo tudore kod iye ma ohiu aka nonro mayande migao mar thieth ogole pacho kae sani koro yango ni nitiere nyithindo matindo manyiri mayando lalo ngimagi tok gamo iye mohiu odo mana nono weche kata yore minyalo geng' godo gik machalo kama mar mondo mi nyithindo go dhi mbele kod somgi e yo makare mana chakre twaka mar RUUPINY ka wadhi e kidieny no mar ng'e jothumbewa nyaka ngwa mol kanyo e mbako romo ichako mana oronwa ote mari chakre sani itudri kodwa namba mar 23600 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya Twitter @Ramogi TV KE ka an bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara man Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_. Ambinya kula mwege juang tudri koda kata Cleophas Oluoch Facebook Twitter kachel kod Instagram mara TikTok chanuweyo TikTok bende antiere kanyo Cleophas Oluoch kora mwege juang kimedo mana tudri kodwa ikono ni iyudo chenro yo machalo nade kaito kanyalo mana tieko ote odiochieng' makawuono en chieng' Friday kora mwege juang watieko mana juma konwa ni godhiambo watime yo machalo nade konwa ni godhiambo itime kanye gi ng'awa yo machalo nade odiro chopo ka itugo pira kanye picha dhula mora mego tugo mora mitugo itugo yo machalo nade kona tukian mane kora mwege juang Cleo ingine wacho TikTok ingine okwang'iyo gigi wachacha elela ingine TikTok chalka gimo yuwawa opo yido opo makata podwa tiyo onyalo chono chala ola mar mbesi nyalo bedaola noketu wato kata mna wastrago wathupni ma watema na kora mwege juang abi yuda e TikTok Sharon nga mbui maga duto te Instagram Twitter gi Facebook mago to tina wachine ang'iyogo mano Sharon Ong'awo koka mano diche makawuono bende penjo mora ma bende ibro bedo godo ne Steve Simple Boy bende chako mana chwalo nwa koka mano machiegni nikech ma en RUUPINY wakungwa yuda thuon weche na tumesema ajenda yetu katika mwaka huu ni ajenda ya kubadilisha uchumi. Nataka kuhakikisha kwamba ile mambo ya dhuluma ya kihistoria baadhi hapo pwani tunamaliza kabisa. Machiegni e weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne otelo ne chenro mar romo mar jotend migepe. Kenyatta ne okelo kanyakla jotend migepe kendo giloso ewi weche ma opogore to ahinya e report mar nonro manyocha ogol manyiso dongruok mar uchumi. Kaka George Bati lero, jalup jatend Kenya William Ruto bende ne oyuoro e romono. E parloch mar jatend piny jotend migepe donjo ka giikore ne romo makelo kanyakla jotend migepe duto bang'e to jatend piny Uhuru Kenyatta bende nyono kochomo e romono e yot mar romo jotend migepe bedo piny bang' alam ka jalup jatend piny William Ruto bende na achiel kuom jotelo ma oyuore romo ka koro dong' mana ndalo manok kende to jatend piny Uhuru Kenyatta tieko thuolone mar telo en gi dwaro mar neno ni chenro mane piny owacho magi oketo ochopo kare. Mae momiyo jotend migepe duto moro ka moro ni kod dhweny mar obok mayango gigo magisetimo kod madwarore mondo tim mar miyo jo Kenya yot. Kata obedo ni uchumi mar Kenya ne olwar nyaka atamalo 0.3 e higa mar 2020 bang' midhiero mar midhusi mar korona donje pacho ka. Surveya motim higani kaluwore gi oboke mogol e buch jotend migepe yango ni uchumi oseyarore nyaka atamalo 7.5. E kinde romono manotimore ka oganda jo Kenya ywago ngima ma osebedo matek.
Jatend piny Uhuru Kenyatta kokalo e winjruok gi jotend migepe oyango kendo jiwo moko kuom okenge ma igeno ni ibiro jolo oganda jo-Kenya. Kaka ondamo mar neno ni nengo mar modhi mani malo e pinje maoko komedo kelo midhiero mathoth ne jopiny. Buch jotend migepe koro puodho kendo miyo chik migawo mar omenda mondo med golo omenda mamiyo jopiny yudo fuong'ruok e wi nengo mag mauta mag nyamburko kod mag taya. Mondo piny owacho ochop dwaro mar neno ni jo-Kenya obedo gi chiemo moromo, migawo mar pur koro omi chik mar neno ni jopur oyudo mbolea e nengo moyweyo kendo keto kenge manyayo kendo jiwo pur ka okalo e yore mag kuoyo pi e puothe. Kaluwore kod nonro mane otim e wi kwan oganda jo-Kenya ma idendo ni sensa e higa mar 2019 kendo yango medruok mar kwan oganda, buch jotend migepe opuodho mondo keto kenge majiwo dongruok kaluwore gi kwan oganda jo-Kenya e gwenge mopogore opogore thurka. Mondo jiw tiegruok mar okinde, buch jotend migepe ong'ado mondo migawo mar somo oneni jopuonjre madwa bedo kinde oyudo tiegruok kuonde mamoko ma ok mana sikul mar okinde miluongo ni Kenya School of Law. Burano bende opuodho chenro mar bero kuonde dak mag jogo mayutogi ni piny e bombe ma thurka mondo gidag ngima makare kaluwore gi mise mag jiwo dak makare ne oganda jo-Kenya ma osebed kidhiro koda piny owacho mar Uhuru Kenyatta e bwo gedo mag udi ma nengogi oyweyo. Kata obedo ni osebedo koseyo piny owacho kendo wacho e rombe mag siasa ni moko kuom gik madhi nyime e piny owacho ok nyise, ka bende oseyo jatend piny Uhuru Kenyatta kuom miyo jotend migepe moko tije mowinjore otim, jalup jatend piny William Ruto bende noyuoro e romono kendo bedo e romo chakruok nyaka e giko. George Bati, Ramogi TV. Kapod wantiere wechego mag siasa en ni aput manyocha meeting mar dadho jogo mamanyo lemo bedo jalup Raila Odinga osechiwo listi margi ne jatelono kendo gie thuolo ni ting' ni e lwete mar walo ng'at achiel. Kaka Walter Nyambaga lero, jood bura mag AZIMIO la Umoja One Kenya bende onyiero chenro mar winjruok e riwruoga Kenya Kwanza. Jood bura masiro riwruok mar AZIMIO la Umoja One Kenya Alliance kawuono ni onyiso johera mag Kenya Kwanza kumotelne kod jalup jatend piny William Ruto mondo we chiro BBI ka thuolo rumo. UDA and Kenya Kwanza have become professional turncoats. They say one thing and convince the public that they are honest, but in actual fact, their claims are a mixture of sense and political nonsense. They have become political marketeers that pimp one claim by day and another claim by night. And I want to tell you, if you allow him near the state of power, wengine kati yetu kama watu wa Daragwa, mwisho wetu utakuwa umeonekana. Jood bura go mane lose od bura mamalo ne odunya pile wang Ruto kod kweth ma Kenya Kwanza ka chae kuom kwedo paro moko ka chunye ma iye to geto mokalo. The creation of the possible creation of prime minister, which is trying to bring through the back door, through albeit weak, through what he is calling presidential executive order, creating position of a prime cabinet secretary, which is, I think, he lacked the courage just to call it a prime minister. He's the one who said that BBI is all about creating positions. He has created positions now illegally through an agreement. That actually the Kenya Kwisha group are erratic and they do not deserve to lead this country at all. Because if at the beginning they say that we are only forming UDA, we don't want coalitions, we don't want anything to do with coalitions, village parties, nini, all those things. Kotelege kod jatend kweth manoke od bura John Mbadi kod ja od bura Maugenyo Pia Wandai Giseyo Amason Kingi, Alfred Mutua kod Mudavadi makoro ketne gi agete eka pod ne gilemo. William Ruto amesema sasa Musalia Mudavadi atakuwa waziri mkuu kwa serikali yake ambayo inakuja. Sababu inafanya afanye hivi ni kwa sababu kwanza amemuuliza Mheshimiwa Musalia kuwa atie sahihi mkataba huo wa kumkubalia kuwa atakuwa waziri mkuu kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto, lakini Musalia amepewa condition moja na ni kuwa lazima alete kura 70% kutoka eneo wakilishi ya magharibi ya Kenya. All with the aim of propelling their supreme leader to power, that is William Ruto. Deceit, fraud and lies have become the currency of their politics. If we have bought their lies before, today as the democratically elected representatives of the people,
we draw the line. E seche gogo aput mayande ochuoge konyo manyo jalup Raila Odinga ochiwo ler ni ting' koro dong' e lwet Raila owuon nimar gisechwalo list mag nyingi adek mag ipuodho machiel kuomgi nyalo kawo lemo mar bedo jalup Raila Odinga. The panel has recommended 3 names which have been submitted in order of priority. All the members of the panel participated in the exercise and evaluated each and every candidate. The final decision was reached by averaging the individual contribution of each panelist. Ler makamano ni chiw kod jakom mapudno endo no e kesa. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya jafwambo marwa Walter Nyambaga. Kawadhi nyime en ni ndalo medo kayo machiegni mar jolar kom jatend piny yiero jolupgi. Gie thuolo ni kweth mag siasa manyo riekni mag yiero jolup jogo mafuadho bendera magi e kom maduong'. Chris Owino oloso gi jalony e ng'eyo matut e wi achiedh nade manitie e chenro mar walo jolup. Ndalo abich motelo ne chwalo nying jolup jochung' malaro tend piny Kenya e yiero mabiro ni IEBC. Kweth mag siasa koriwo kod AZIMIO la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza pod guonyo wiyegi e wi wachno. Wich bar maduong' mokwako jachung' mar AZIMIO Raila Odinga kod nyawadgi mar Kenya Kwanza William Ruto en walo jatelo madhi konyogi e yudo loch kaachiel gi keto e tim singo magidhi miyo jogo ombulu. Penjo maduong' en ni en jatelo machal nade ma Raila kod Ruto onego gwel kaka jolupgi. Nyako kao ng'ama ginyalo tiyogo. Ng'ama ginyalo tiyogo ma pachgi winjore together. To bende ochako kao ng'ama oyiero ni to ng'ani sura mar Kenya nikech constitution masani wan go nitie gimoni face of Kenya. Sura mar Kenya ka akete kanyo to obiro miyo sirikanda nere ni sirikanda odeo wang'i ji duto ma ok mana kuma ae kende. Aput mane ochuog mar manyo jalup Raila Odinga ne ochiwo moko kuom kido ma jalup Raila nyaka bedgo kaka yo makende mar tayo piny owacho e yo mopie. Kopogore gi mago, nitiere paro moro ni jachung' mar kom maduong' ma pacho kae madhi gwelo ng'ama miyo kaka jalupne dhi yudo ombulu mathoth mag wakeini kaluwore ni wakeini nigi kwan mathoth mag ombulu e pacho kae. Adiera ni kanye. Ka neno history mar Kenya kaka gi timrega, the fact ni mon nigi kura mang'eny ok osega bet ka influence yiero mag mon kata bedo MP kata bedo ge. So ok ane lokruok moro mabiro timore kata sani. Paro machielo en ni gwenge mag masawa mar piny Kenya dhi bedo kod duol maduong' e yiero maduong' ma pacho kae. Nenore en ni ok wan waganga manyalo ng'iyo mbele, lakini gima paro to nenore ni jogi duto gidhi kao running mate ma a Mount Kenya. Kaluwore gi ywarruok mane okwako piny owacho mar Jubilee telo mar ariyo e kind jatend piny Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto, jochung' malaro tend piny Kenya e yiero mabiro igeno ni dhi bedo motang' e gwelo jolupgi kaka yo mar geng'o ywarruok makamago e piny owacho mabiro. Chenro mar gwelo jalup Raila Odinga kod William Ruto motelo ne yiero maduong' ma higani en wach mamiyo jotelo ariyogo wich bar maduong'. Mae emomiyo kweth ariyogo obet akicha mar neno ni to kweth mane madhi mbalo wang'gi mokwongo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar AZIMIO Raila Odinga osingo kelo lwasi makare ne sekta mopogore opogore ka okaw loch dwe mar 8 higani. Odinga gi Lange mapodi ogo kambi e gwenge mag Nam Chumbi nigi geno ni jopiny makono biro chung' kode. Eric Owenga nigi lerno. Odiochieng' mar ariyo ka Odinga dhi nyime gi manyo ombulu e gwenge mag Nam Chumbi,
Odinga manogo kambi Kilifi nolimo gwenge kaka Malindi, Chonyi, Kilifi North gi Mutwapa. Kayo Odinga nomulo wach mar tego kaachiel gi bero yuto ne jojwa kali mapacho kaduto. Hao wote ambao wanaitwa jua kali. Hao watu tumesema manake hao watu wananyanyasa kila mara kwa mara. Mara kwa mara hawana masomo. Hawana certificate. Kinde limbe mar Odinga e kaunti ma Kilifi, jalup jatend piny William Ruto noyudo seyo mokalo ahinya te wiyo girimiti mare gi jotelo ma Kenya Kwanza. Mimi niliambia Wakenya ya kwamba William Samoei Ruto hata kuwa president wa tano wa Kenya. Weche mag puothe e gwengegi kinde duto osebedo kakelo wich bar ni jopiny, ka Odinga nolero ni loch mare biro tieko midhiero makamano. Tunataka kuhakikisha kwamba ili mambo ya dhuluma ya kihistoria ya ardhi hapo pwani tunamaliza kabisa, na watu watapata zile hati ya miliki ya ardhi. Mimi mwenyewe nitakuja hata na Uhuru kabla hajatoka. Odinga gilange kinyino chopi Kwale County mar manyombulu motelo dwe mar 8 kendo ne gikono jopiny mimondo gibine ber mar piny owacho mar AZIMIO. Tukichagua baba, yeye hata bomoa nchi. Wale wengine watabomoa nini? Tukichagua baba, atapambana na ufisadi. Esechego jagoro maduong' mar AZIMIO la Umoja Junet Mohamed nogolo sie mager ni duol mar IBC telege Wafula Chebukati mondo bi one ni yiero obagi e yo makare dwe mar 8. Nimeambiwa walete asilimia 70. Mimi mbona vijana wanaambia walete kura 70. Na wenzangu na tuishi kwa kweli yake kwa sababu hawana kura. Atoka podwantiere wechego mag siasa en ni jatend riwruok mar Kenya Kwanza William Ruto ne odhi nyime gi kampen mare ka omedo kwayo ombulu kuom jopiny. Ruto ne olimo gwenge mag kaunti ma Nairobi ka okoni kweth mar Kenya Kwanza oketo maino e jiwo uchumi ma ok chugo lemo mag telo kako osebedo ka wachore. Chris Owino miyo walerno. Ndalo achiel kende bang' jachung' mar AZIMIO la Umoja One Kenya Raila Odinga limo kaunti ma Nairobi e kisera mar ombulu, jachung' mar Kenya Kwanza William Ruto ogoyo tachi kuonde dak ma Kasarani kod Lang'ata. Ruto kod Lange osingo ne jodak ma kaunti ma Nairobi ni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi keto mahinoge duto e bero uchumi mar jopiny. Agenda yetu katika mwaka huu ni agenda ya kubadilisha uchumi, kwa sababu tuko na mambo manne ya muhimu, na ndio sababu hiyo tumeungana. Tunataka kuondoa madharau na kiburi kwa watu wachache ambao wanafikiria ya kwamba Kenya ni yao. Ruto bende owacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi keto lwasi maber ne ogendini duto mapacho kae. Tunataka kuwakumbusha ya kwamba Kenya ni ya Wakenya milioni 50, na kila Mkenya ako na sababu na ako na uwezo, na kila Mkenya akiwezesha wanaweza kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi onyiero ombulu mar paro mane ogol kod kambi mar Tifa ka owacho ni onge adier moro amora e wiye, kendo kwayo jodak ma kaunti ma Nairobi mondo bi ogo ombulu ne Johnson Sakaja kaka gavana mar gi manyien. Tunataka gavana akuwe nani? Nani? Sakaja. Na president mnataka awe nani? Mnataka nani? Sakaja osingo mar konyo johala ma bomani ma Nairobi kaachiel gi kelo lokruok e chenro mag bero bomani. Ndio maana tumesema this time hatutakubali kugawanyishwa Nairobi kwa misingi ya kikabila. Jirani yako ndio ndugu yako. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar joma mine mong'ere kaka maendeleo ya wanawake organization kotelnegi kod mama Aida Odinga obago nyasi mar dhialo hikgi mar 70 e kar tiegruok ma Tom Mboya Labour College e boma ma Kisumu. Lipota marwa Millicent Adhiambo ni kod mathoth.
Kane giloso e romono kotelnegi kod Ida Odinga kod jakom mar maendeleo ya wanawake Rahab Muya, gilero ni riwruogno miyo mine duol mar bedo ng'ala manyime kaka miyo, yudo arita makare telo, kedo gi lwenje makit udi kod weche tero joma mine nyangu. Maendeleo ya wanawake was the first organization to talk about eradication of female genital kaka ng'ama miyo kikichari miyo Nyasaye no chwe iko geno kendo kohero un kende jok gima ni Nyasaye no chwe makutieko to ni it is good kende ni ber. Wamama wengi watatafuta nomination na sisi tunaangalia gavana Nyang'inyo utuambie utatupatia wangapi na mangavana wengine na wengine you nominate our women. Jagoro mongirore e migao mar ng'iyo ratiro mag kit chwech Colette Suda to wacho ne mine mondo neni giro jatelo mabiro ting'o yore mine malo, wach mabende osir kod jatend duond buchna Kenya Martha Karua mabende laro kom mar jalup jatend piny Kenya e yiero mabiro. That we need to choose leaders who are going to promote women's empowerment. Hata tukichagua rais tunayompenda ambaye ni Baba the Fifth, yale atatupatia hayata kufikia, sababu ikiletwa kwa county itapotea. Tumesikizana. Bende gijiwo mine mondo kaw teku mar biro goyo kura karomo mar neno ni Odinga obedo jatend piny Kenya mar abich chop yiero mabiro tarik 9 dwe mar aboro. Atunjafika mpaka tupige kura. Mwende mwambie watoto wenu, they must come out and vote. Your children, your husband. Wewe ubebe familia yako. Usituambie kitu ingine. It is the vote which is going to make us win. Hakuna story ingine. Tuinue jamii. Wangapi wataombea Raila Amolo Odinga? Wangapi wataamka mapema? Hata tarehe 8 tusilale. Angalia ni nani unapatia kura. Iwe ni ya MCA, iwe ni ya governor, iwe ni ya MP, iwe ni ya president. Chagua watu waaminifu, watu wa kunyenyekea. Tafadhalini, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tafadhalini, vote wisely, vote with your feet. Komachielo Ida Odinga osingo ne mine ni telo mabiro dhirango kendo tieko midhiero ma joma mine kalie to mana ka giwuok oko mar goyo ne Raila Odinga ombulu karomgi. I'm sure you are ready to vote. You are ready to listen. Nothing can stop us. In this country, 60% of people who actually vote are women. Ukiamua tutachagua mtu. What can stop us? What can stop us? Are you going to stop? No. Are you going to stop? No. Ida bende yango ni osiro mine mondo olar kom jalup jatend piny Kenya e yiero mabiro. You see these two women? You see these two women? There's also a third woman. There's also a third woman. Madam Charity Ngilu. You see, they came out and they said they want to be deputy president of this nation. Me, I'm praying for them. Any I'll get, I'm happy with. Romoni okelo kanyakla mine mawuok e counties 40 duto kama wang'ni to rango machiegni tiego kendo konyo mine e counties maluora ma Nyanza. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyako Ramogi Ajuanga gi report mar Millicent Adhiambo no kowuok e county ma Kisumu ema chopo godo e giko weche manyien okinyi makawuono. Akani wangisi ni nyalo tudri kodwa e Facebook kacha kama ontiere live e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Moko kuom aneno koseriwore kodwa e Facebook kacha. Vincent Jakwango wacho ni entiere lock to neno wayo makare. Mary Opio wacho neno waka entiere utawala. Edi wacho ni entiere freshi barida. Erokamana inya oindi bende wacho ni owinjo wa kendo neno wa makare kaka wakelo chenro eyo maber. Nyako Ramogi Ajuang med mana kete e Ramogi TV kae kalure ni waiko ni mamoko mathoth kata kamano wabiro kaw yoyo matin mondi eka waduoga wadhi mbele kikidhi mabor.
Waonge tabu giji, iwacho ni Ramogi Night ka en manangolo, kami bede no ngami mulo no gimi make lweti no. Mana mos wacho ni usiku sako. Kuri yuwache ni ilosi nyingo. Baby rwak na wenda ilosi nyingo. Wawuoyo matin to thum kalie. Awuya dago nyathigi karo nadengo mai wenda se choro mona. Luongani Ng'inja the Entertainer ma en Ramogi Night. Chenro mabiro ni Tich Abich ka Tich Abich. Kochakore saa 4 motieno. Wachpodo ni benga, wachpodo ni ohangla, mit maratari. Naparie wendo manyo. Kanya liye gi wachni.